Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko ka okwedo ng'eto mar doho mamalo mogik manyocha chiwo thuolo ne kweth ji matimo hera kind chwech machal ni nyalo yudo puoth kaka riwruoge ma oyangi gi sirikal. Jatend Azimio la Umoja ma oromo gi kweth jodolo mag Islam bende okwedo timno ka giseo piny owacho ni dibed ni ochiwo thuolo mar rwako timno e pacho ka. Wenga miyowa ler mar wachno. Lieti ewi wach hera kod keny e kind chwech machalre podi medo nyuolo paro thuruka nyaka nyocha doho mamalo mogik chiw ng'eto no. Jatend piny Kenya William Ruto gikone bende koro owuok oko mar kwedo timno. Ruto ne oloso kane oyoro e romo mar hingo odiechieng' wakeini e karo ma KICC Buore Nairobi. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Tokumachi loto kweth mar Azimio la Umoja kota lingira ila molo dinga kane giromo wikuku mar judin jo Islam kama ne giseo e dwala achiel okang' mar yiene timbe mag hera e kind chwech machalre odhi nyime e pacho ka. Jotend Azimio to chal kama seo sirikal kuom yawo rode moko ma okelo sieko mar timbego e Kenya. Lazima wa Kenya wazungumze juu ya swala hili bila uoga, wakijua msimamo ni unless we amend Constitution 2010 juu ya mambo ya jinsia na vile watu wanaweza kuwa, kwa mfano marriage ni baina ya mwanaume na mwanamke. Raila noke gidoho kendo yango ni bad migaono ongeko teko mar chuko chike e pacho ka. Tukiona kama kuna mwanya katika sheria kuna ukosefu au kwa nini nenda kwa bunge ili sheria itengenezwe. Bunge bado hajatengeneza sheria ya mambo ya jinsia. Article 45 ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia. Na inasema doa ni ya watu jinsia tofauti, male and female. Na hiyo ni mwisho. Wenga, Ramogi TV, Nairobi.